Chunya ogone Nyasaye erokamano mosemiyo an ka e kinde machal kod ma. Apuoyo Nyasaye makelo gik mabeyo betie. Nyasaye mamiyo gima onge betie. E ngima ma wantie kawuono, ka ok Nyasaye momako lwet ng'ato, to ng'ato ok nyal nyalo. Wapuoyo Nyasach nyiseche. Yiena wasom kodi muma, kapok wasomo to yiena walem. Wagoni erokamano Ruoth, nikech herani kod ng'wononi. In in ja adiera, Nyasaye maduong'. Isekela ka kendo mondo ayal wach ma Roho Maler omiya. Amiyo nyingi duong' nikech in ja adiera. Gima an ok anyal, in inyalo. Ma ok ane, in ineno. Ok anyal chope, in ichope. Mano omiyo agoni erokamano Ruoth, nyingi mosiko mondo oyud duong'. Apaki nikech isewinjori e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Adwaro mondo wasom kodi Muma mondikie Muma mar Ruodhi mar ariyo ang'wen e wang'e. Awinjo ka wachni moraga kabisa kendo chal ka gima wachni ni kod gimomiyo Nyasaye dwaro mondo ayale. Okay, we mondo wasom kodi Muma. In bende konya somo, kaw Mumbi mondo wasom. Nikech samoro abiro wuoyo maler wach ka Roho Maler omiya wach milero, tibiro neno ni mago giga. Adwa ni wasom kodi mondo wach ka wach mowuok wadhi kodi kaka dhino. To kapok wasomo kodi Muma, tadware ng'ato man gi chandruok, ng'ato man gi tuo, ng'ato man gi paro, ng'ato ma pi wang'e chwer, ng'ato morem, yani chandruok, ok adwa kwano chandruogego, to in ing'eyo chandruok ma in go. Omiyo Nyasaye okela ka nikech in, mondo in ma in gi chandruokno, itimie neno ni Nyasaye otimoni. Apako Rabi. Ruodhi mar ariyo ang'wen e wang'e wacho niya, chieng' moro dhako moro ma chi liel ma chwore ne achiel kuom oganda jonabi notero ywak ir Elisha kowacho niya, chwora osetho kendo ing'eyo kaka ne en ng'at ma oluoro Ruoth Nyasaye. To jabendho osebiro okawo nyithinda ariyo olok wasumbe. Jabendho osebiro mondo okaw nyithinda ariyo olok wasumbe. Haleluya. Elisha nopenje niya, datimni ang'o? Nyisa gima in go e ot. Apako Nyasache nyiseche. Mana kama tin masomono ema Roho Maler biro konyago kodi. Muma wacho ni chieng' moro dhako moro ma chi liel nodhi ir Elisa janabi. Nitiere kama koro wach pek, koro nyaka imany Nyasaye. Nitie moko minyalo wuondri ni itieko gi pachi to ok tiekre. Chuni ni nyaka koro imany Nyasaye ma Nyasach nyiseche. Muma wacho ni chieng' moro dhako moro ma chi liel. Adwa ni iwinj wachni. Dhakoni ne chi liel. Ne en dhako ma chi liel. Nyaka sama some muma ni wan gi mon moko ma mond liete. To be wan gi mon moko ma chwogi nitie. Kata chwogi nitie to pogogi gi mond liete tek. Nikech chwore nitie to chalo chi liel. Koro muma wacho ni chieng' moro dhako moro ma chi liel ma chwore ne achiel kuom oganda jonabi notero ywak ir Elisha. Kowacho niya, chwora osetho kendo ing'eyo kaka ne en ng'at moluoro Nyasaye, to jobedho osebiro mondo okaw nyithinda ariyo olok wasumbe. Elisha nopenje niya, datimni ang'o? Nyisa gima in e ot. Thuon wach momiyo awach asomo muma ni en gima iluongo ni jabendho chulo gowi. Ng'e ni sama ibandhi tiende ni in gi gowi. Ka ng'ato obiro mondo obandhi mondo owang'o ni dhoot, nere nere nere. Miya ane pesa na cha. Nyiso ni an kod gowi mar ng'ato. Koro jabendho ok bi abiya ka ok in gi gire. Awacho ni adiera. To sama in gi gir ng'ato obiro bandhi. Ne, jomoko bendho ma kata wendo bet piny. An man kane nyuola rude. To nyamera monyuola go rude notho. To noyudo kana aolo gowi mar rech mar kamongo motwo. To chieng' mano ik nyathiwa ni nikech ne watedo e gweng' achiel. Chieng' mano ik nyathiwa ni to adok dalana kaseiko nyamera. Pod an gi lit mar iko. To jal mane an gi pesa ne mar rech sama wuok e iko no ema obiro e dalana. Jabendho, jabendho, gowi ka in go mar ng'ato, jabendho. To biro banga pesa ne mar rech manyaka mana kawo. Wach mane sanda ni mama ni en chi gweng'wa ka. To ng'e maber ni moiki sano cha en nyathiwa ma wan go rude. An apiyo to en adongo. Omera ondiki e muma mar ngeche. Di gima lit ne chuny ng'ato. Ng'ama chielo ok nyal ng'eyo lit kata moro ma en go. Mano adier kabisa. Eka mama ni omonja obiro bendho. Obiro mondo obandha pesa mar kamongo motwo mana olo. Sama obendho ni an gi lit mar nyamera mogowa gurude motho oweya. Tedo be watede gweng' achiel. En be ne en e ikne. Atemo wacho ni nitie gima iluongo ni bendho, gowi moro ma ng'ato nyalo olo tibiro ibandhe. Gima nyaka ing'e ni gop ng'ato ka in go nyaka ichul, to ka ok ichulo nyaka obandhi. Koro nitiere gowi ma ng'ato nyalo olo to nyaka bandhe. Ke jomoko nitie ma okawo gowi to ok chul. Ok ing'e ni nyaka an mawuoyo kodi kani, an gi ji man gi gopa pesa mang'eny. Gidagi chulo. Koro ka ng'ato nigi gowi to nyaka bandhe. Achaka nwoyo, gowi nyalo miyo bandhi ma kata in e pien. Iweno biro neni ni tuo, to biro mondo bandhi jagowi. Nyalo bandhi ma kata in gi maiti onindo piny. To jagowi biro mondo obandhi. Ne, jagowi nyalo biro ma kata koro ibet e mesa uchiemo. To jagowi biro mondo obandhi. Nikech in kod gope. Mama ni wacho ni ka chwore nosetho to jabendho biro mondo obandhe. Wach malit ma kama ikete onge. Ni jagowi nobiro mondo obandhe, takia koda noonge gima ne ibandhono, mano takia ok ondiki. Gima ondiki ni jagowi nobiro mondo obandhe. To en ka jagowi obiro mondo obandhe to ringo ir Elisha janabi. To kone ni pare ni chwara nyocha osetho ing'eyo. To kata kamano jagowi obiro mondo obandha. To gima lit ka ni jagowi obiro mondo obendhi to akia mano wach ma wacho ni ok ondi akia kata ok ondike ok asome ni to kar mondo mi jagowi gope ochul mane chuore othogo to jagowi dwaro nyithinde ariyo yawuowi mondo odhi obed wasumb jagowi nikech gimichulo onge iwinja inena Samoro nyaka sama yale ni in gi gowi ma in inyuolo ma ndulume go piny, ninyuolo ma dhoge chwero damu, ninyuolo ma jakuo, ninyuolo ma jachode. Apako sana minwar. Nitiere gowi ma ng'ato nyalo chulo ma en to kia kuma ng'ama noolo nikech mama ni muma lero maler ni mama ni wacho niya, chieng' moro dhako moro ma chi liel ma chwore ne achiel kuom oganda jonabi Notero ywak ir Elisha kowacho niya, Chwora osetho, kendo ing'eyo kaka ne en ng'at ma oluoro Nyasaye. To jabendho osebiro mondo okaw nyithinda ariyo olok wasumbe. Pacha mar dhano paro niya, gima nomiyo tero wach ka janabi. Samoro chwore ni ema notho gi gowi, en ne ok oolo. Nikech dine oolo gowi ni, To chunya paro ni ok doringo ka janabi. Nikech mano gowi mong'eyo gimomiyo obandhe. To Muma wacho ni noringo ir Elisha janabi kowacho ni ning'eyo maber Ni chwora ne ne nyocha osetho. Kendo en ng'at ma nyocha oluoro Nyasaye. To kata kamano, akelo report ni jabendho osebiro mondo obandha. Kata kamano, jabendho ong'ado bura. Koro nyithinda ma yawuowi ariyo ma an go ma nyochworo otho weyago ema okawo mondo odhi otine kar gowi ma nyo babagi othogo. Tie gima wacho en niya, ng'ato inyalo bandh gowi mokia ng'ama noolo. Ng'ato inyalo bandh gowi ma kwargi ema nolaro lo moneko. To kwargi ni koro onge, lobni gidake, joma nonego ka ywak, duogo dwaro lopgi, in gima timi ikia, nikech ne ok iolo gowi, gowi nool gi ng'ato. Gowi koro in ema ichulo. In pok ineno kama ng'ato madho madha kong'o monindi e pap. To ka pache duogo, okono ang'o motimo? Tiende niya, ochulo gowi ma ok mare. Okia gimomiyo gini time. Nikech gowino ok mare. To mae momiyo ka pache ochiew, to oyudo ka koro en gi wich kuot maduong'. Nikech ochulo gowi ma ok mare. Jomoko madho kong'o maloke ura mobed janeko. En koro dwaro go ng'ato ang'ata ni kong'o miye teko. Ok en. Ochulo gowi ma ng'ato ema noolo mi goye ma dende tim kidonda nikech gowi mochulo okia. Be ing'eyo ni chulo gowi nyalo miyo nyako tedi e dala moro ma dalani komako ich lwar, komako ich yange, komako ich tho. Apako Nyasachi nyiseche. Awuoyo kuom gowi ma ng'ato nyalo chulo. Awuoyo kuom jabendo ma nyalo biro bangi tikia gima obango. Be ing'eyo ni wan kod mier moko mano kawe gowi kiparo ni gowi mokawno biro kelo ber e dalano. Eka kawuono gowi otamore achula, jabendho biro mondo obendi. Ka jabendho wacho niya, an nyocha ol gopa, apako Nyasaye maduong'. Koro miyo nyithindo ringo go nduru ka gik moko lawogi, gima lawogi ok gikia, samoro be ok gine, giwinjo ni lawogi. Apako Nyasaye. Nang'o? Nikech gowi ma nyithindo gichulo ok margi. Nitie gowi minyalo ol makati tiyo to nikech nool gowi mikia, jabendho osebiro mondo obendhi. Muma wacho ni dhako ni owacho ni jabendho mobiro ni to wacho ni kawo mana yawuote ariyo to dhi bedo wasumbini. Apare chunya ni yawuoyigi kende ema ne dhako ni niko. Ochulo gowi mar ng'ama nosetho, gowi ni bende okia. Be ing'eyo ni kama ibeteno gima sandi no, mano gowi michulo. Jabendho bandhi nikech gowi. Mano ol kikia. Ai! Gowi manyalo miyo ng'ato ger gorofa to chako uso nikech jagowi bandhe. Gowi mochulo ni okia, mano chuny ura mar siko, mar nimo, mar dhier, mar sasia. Ok ing'e ni nitie gowi moko ma ng'ato nyalo ba, nyalo chulo kokia nikech noyang'o rombo monindo kitundu. Apako rabi. Kitimogo gik magalagala. Kawuono jal mane oyang'o rombo onge, in ema idong' kare nikech in rembe. In ema rombo bandhi. Apako Nyasaye. Be ing'eyo ni nitie jomoko machulo gowi mokia kaka nokaw? Nikech kinde mokwongo ne gin jomwandu, to mwandu ni nokel gi remb nyithi jomoko. Kawuono ng'ama nokaw remo monego nyithi ji mondo obed gi mwandu oonge. Koro in midong' ema ibandhi to ng'ama bandhi ikia to gima ichulo be ikia gowi ni ikiae. Mama ni oringo matek odhi ka Elisha. Okoni jabendho to osechopo. To To janabi, jabendho dwaro mana yawuot ariyo. An gadiera. Mama ni ok olero ni jogi bandho ang'o. To gimibandhe okia nikech okia adier, okia gimibandho. Gimong'eyo ni jogowo biro mondo okaw nyithinde jagowi. Ai, jagowi! Ai, jabendho! Amor ni Yesu nochulonwa gowi e musalaba Kalvari. Ma Yesu ang'o wuoyo matek ka en e musalaba. Mowacho norumo duto te. Ondiki e Muma ma ok adhi somo wacho niya ni Yesu no norucho gik manondiki modonjnwago. Wuoni biro ruchi. Bed joma notho ka tiendgi otimo e pipa. Ma koro kawuono in be tiende pipa omako nikech ichulo gowi mikia kuma noaye. Jabendo obadhi ga pipa. Muma wacho ni Yesu norucho gik ma nondiki modonjnwago. Ok ang'eyo ni dalani ondiki ang'o. Akia ni nyathini ondik ang'o kuomi. Nikech ndiko wacho ni Yesu norucho gimoro amora manondiki manodonjnwago. In nondik ang'o? In nondiki ni ok ibed ka dichwo wilo chwo kendo dimiya. Apenji, inondik ang'o kuomi? Jomoko nondiko kuomgi ni gin kata ka giwuotho to gidung' motow to ngima. Ang'o mondiki kuomi nikech ondiki ni Yesu norucho rucho gi raba jawar orucho e msalaba Kalvari gimoro amora manodonjnwago. In iwinjo kondiki ni ang'o? Kawuono akelo Yesu mondiki e Muma ni e msalaba Yesu mayo joloch kod joteko teko duto mane gin go heko sembo gi elela ratiro koro bed loch mar jodongo mane omako nawi chon koro mi bandhi jabendho biro Yesu nomayo gi loch gi kawuono Yesu nitie mondo magi loch gi gibed joteko ma gin mon mane ok otho ka ok onyuolo nyithindo moywak nyakilo natho gi wiya kawuono kimako ich ok bedi samoro otami in gi sigete kod rariw otami ni ok inyal nyuol samoro odino nyaka tube samoro noseketo mogoli nyaka ofukuni awuoyo kodi tinende ni Yesu nomayo joloch kod joteko teko duto mane gin go kawuono ni Yesu nigi teko mar mayo joloch kod joteko teko ma gin go kuomi sani Nikech jabendho nyalo biro. Jobendho moko biro mondo othung' kor ji. Jobendho moko biro mondo orwak okimi. Jobendho moko bende biro mana gi athma. Ribito glory. Moko bende biro mana gi dhier. Jobendho moko bende biro mondo pegigi. For no reason. Jabendho nyalo biro e namna moro amora, e njia moro amora, e yo moro amora, nikech ojabendho obiro mondo obandhi. Kendo wawachni, jabendho ka bandhi kata ywak ok ochune, en gima odwaro, odwaro gire ma in go. Koro an ka mondo akoni sani, ni kata ka jabendho osebiro, Misetemo gi ngimani, isetemo gi ng'eyoni, isetemo gi gigegi, ah, isetemo gi pesa, haleluya, isetemo gi jajuoga, ribi kondo, isetemo gi jokoro, isetemo gi lewni mopogore opogore. Akelo Yesu ma ok bi bandhi, ok bi kweyi gimoro. En gima otimo, nobiro chulo gowi nikech gowi Kristo nochulo e musalaba Kalvari. Osewuondi gi lala kibandhi, timanyo joma nyalo konyi chulo gowi. Kawuono akelo the right person for your problem. Nyinge en Yesu wuod Nyasaye. Mandiko wacho Ni nyinge en nying maduong' moloyo nying duto. Mondiko wacho ni en gi teko gi loch gi duong' e wi nying moro amora minyalo luongi. Ai, mano wach malich na manade. Yesu nigi teko kuom ngimani. Be niluongi ni jal ma jagore piny? Mano nyathi ng'ane ma jandulume iwinjo mano be mana nying. To Yesu nigi nying teko kuom nying moro amora minyalo luongi. En gi loch e wi nying moro amora minyalo luongi. Awuoyo kodi ka jachir. Nikech an gik ma Yesu osetimona dongo, dongo, dongo. To ma emomiyo an bende ayaloni kaluongi ni bi kuom Yesu ja Nazareth, jal manyalo chulo gowi motami chulo. Kinde moko aneno dala ma koth chwe ei ot to oko to tuo nikech gichulo gowi. Diek ywak to diego onge, gichulo gowi. Idiro kidi e ot to ng'ama diro gikia, gichulo gowi. Yesu mayalo ni ema nodonjo gi remo e musalaba, remo manochwer moting'o kuong' te, remo manyalo dino dichwo moro sama yalo ni, remo manyalo dino rangach moro molor sani, remo manyalo dino dhako moro kawuono, remo manyalo dino kendo moro ma jachien owuoyo. Remb Yesu Kristo nigi teko mar timo honni gi ranyisi. Iwinjo ka in ibandhi ang'o? Samoro ibandhi ni in kata nyathi ok inyal ting'o. Mano be ma jagowi mobiro bendho. Nikech en bende ne ok oting'o nyathi, obiro bandhi okoni ok inyuol. Samoro en jal manotho koti to dhier ma sama ne ike, glory be to Jesus, sama ne ike noike ka kata sanduku onge nikech dhier ochuno ni nyaka ike ka sanduku onge. Glory. Eka sama ne ike to kidi lwar e ng'edene ma ji oa kanyo ni giiko ng'ane, waiko kwar ng'ane, waiko wuon ng'ane. Kawuono obendho nyithinde kata nyikwaye odhi manyo tich ok yudi nikech en bende otho koonge gima nyiso ni en wuon ji. To ayalo fundi makanika Yesu ja Nazareth, jal matinende maluonge nyinge ni en gi teko. Haleluya! Obiro muko chunje mag jobendho te nikech oikore mondo ochul gowi. Chieng' moro dhako moro achiel kuom dhako moro ma chi liel ma chwore ne achiel kuom oganda jonabi notero ywak ir Elisha kowacho niya, chwora osetho kendo ing'eyo kaka ne en ng'at moluoro Ruoth Nyasaye, to jabendho osebiro mondo okaw nyithinda ariyo olok wasumbe. In jabendho bang' ang'o kuomi? Ang'o miwinjo ka jabendho bandho kuomi? Ichulo gowi mane ka jomoko tiyo to gima nyiso ni otiyo to onge. Ibadhi ang'o kawuono? Nikech ndiko wacho ni dhako ni oringo matek to koni yaye janabi jobendho osebiro mondo obandha to giramo ni nyaka gikaw mana nyithinda ariyo odhi obed wasumbgi. Dine bed ni dhako nong'eyo gima bandhe, gima ibandhe, dine ochulo. To kata nyaka sama nitie nitie ng'ato mong'eyo gima ibandhe, ong'e gowi mane olo. Gowi ni kawuono owuok opicho, ochiewo wiye, ochier kama noninde. Ogolo pith. Ochalo bando magolo osimbo. Ndiko wacho ni jo-Israel ne nie loka machielo to jo-Filistia nie loka machielo. To Goliath ne nie bugo apako rabi. Ne to sama oting'o wiye to jo-Israel ne ringo. Koro gowi mibadhi bende ting'o wiye ka Goliath e bugo. Ong'iyo atwa mikawo obiro bandhi. Be ing'eyo ni jabendho nyalo bandho ng'ato ma kata ouso omena chiro? To ka jabendho osebiro mondo obandhe, to kata opimo ne ng'ato omena to oweyo nikech jabendho parone. Ni kata ne ni pimo omenda ni, chula gopa. Be ing'eyo ni jabendho nyalo bandho ng'ato ma kata opur e puodho to jabendho osebiro mondo obandhe to owe kwer nikech ibandhe idwaro mondo ochul. Ema temo wacho niya, be ing'e ni jabendho nyalo bandho ng'ato ma kata owuotho e yo to pomako mako brek dichiel kak nikech jabendho obiro mondo obandhe jabendho ai jawagoni ai jabendho bendho bandho ji kama nikech ang'o ok ing'e ni jabendho momiyo isetieko higni 40 to kata tedo pok idhi kawuono ibiro chul gowino Yesu yie chule musalaba Kalvari. Donge neno kama momiyo ne nyuom dhako madhi ne nyuom dhako madhi ne nikech jabendho bandhi Apenji, be ing'eyo ni gima timi ne en bendho? Nikech jagowi osebiro mondo obandhi, ma momiyo oloko nyathini goyi, nyathini minyuolo goyi. Nikech jabendho obiro mondo obandhi. In donge ineno gima timi? Omiyo nyaka chwo moko mano nyuolo nyithindo gi mondgi. Jabendho olalo pache ma ok ong'e ni ma nyathina ma remba mowuok e iya mana nyuolo gi min oloko chiege omiyo nyaka ich nang'o ibande jagowo biro mondo obande akoni be ing'eyo ni nyalo bandi nyaka sama yalo ni nitiere udi mibandho mier mibandho ji mibandho ai jabendho Jawendo matamo chwo kod mon nindo gotieno. Ma ng'ato leko mana joma terore kode to ok onegi. Kochiew to ool pia. Nikech jabendho biro mondo obandhe e nindo gotieno. To kata ka ok onind gotieno gimoro tere ka yula wang'. To gik osebiro tiyo kode. Nikech ibandhe. Be ing'eyo ni jabendho nyalo keto nyako bed nyako materore gi nyako wadgi nikech ibandhe? Dichuo nyalo bedo materore gi dichuo wadgi nang'o? Nikech jachien mar bendho obiro mondo obandhe jagowi ochung' rite. Koro miyo otimo gik moko nyal timo, otimo gik maricho. Otimo gik mokia notimo. Kata kong'eyo to jagowi dino pache ok one ni gigo richo. Koro jabendho bandhi abandha adier. Ing'e ni jabendho nyalo donjo kuom ng'at ma kodonjo odi to gima oago aga aya nikech jabendho ochune ni nyaka okwal. Be ing'eyo ni jabendho nyalo keto ng'ato e gombo, gombo mamalo mok ogike, motim gima ne ok owinjo tim nikech ogombo. Be ing'eyo ni jabendho ne mamiyo jomoko bedo gi mirima mamalo motong' ng'ato gi beti, mong'ad ng'ut ng'ato, monegi. Jabendho kobiro mondo obandh ng'ato. Okema miyo jomoko kwalo ma gineg joma gikwalo. Nikech jabendho bandhe ne nyaka ineki, nyaka ikwal. Mano jabendho. Gowi mano ol, kokia ng'ama olo. Gima ochulo ne bende okia. To kawuono akelo Yesu sima. Yesu mawuoyo kuome nyalo change the destiny today. Nikech en achiel nyoro tinende kendo nyaka chieng' en pok olokore. Piny kod gige lokore to Yesu siko ma nyaka chieng'. Yiena mondo walem kodi war. Wuonwa wago erokamano nikech in ema inyalo chulo jobendho kendo in ema inyalo golo gowi. Kuom nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth, aketo weche duto e lweti komanda. Rie badi kitamo chunje te. Alami ka yie e nying Yesu ja Nazareth. An ma wuoyo kodi an Nerea Mbewa mar Karachuonyo ka Uma School Kandiege. An nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa Rangenya School. Ka jaduong' mane osenindo Rufus Agola Boy. An e piny Nairobi ka adak Obama Estate namba 39 kiwuok town kikawo bas namba 39 to chopi nyaka kama nitie ilor kama iluongo ni Kayole Junction. Namba na ero neno piny kanyo. Kaw mondo igochna, abiro yie mondo wawinjre, walam, wagol jochiende, watam jobendho nikech Yesu emomiya chik. Nyasaye mondo ogwedhi e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. Shalom.